sirikal kosinenena? Mokwongo Joyce, riwruok mar COTU motiyo ne jopiny, jotije piny nigi thuolo mar konyo tetene jotije mag piny. Mano kuom bedo ni gitiyo gi sirikal, ok owacho ni ok giweyo mandate margi, gi dho ngere mandate margi mar konyo jopiny e weche mag ng'iyo ratich jopiny, kata konyo sirikal e weche mag policies, kaka sirikal nyalo konyo bero ngima jopiny. Mano en tich mar COTU, kendo ka jatelo ma COTU Atwoli wuok oko, otimo matije maber kotimo. Mano mokwongo. Mar ariyo, owacho ni taxation, COTU wacho ni taxation ni malo. En adier ni taxation e piny masani odhi malo nikech gik moko adek. Mokwongo ng'iyo ni wach mar affordable housing ma winjo ka ji wuoye. Mar ariyo owacho wach mar NSSF. Mar adek wacho wach mar the new social health insurance fund. King'iyo kata wuok moko ariyo mokwongo, wach mar NSSF momiyo taxation odhi malo. Iyudo ni ka ji owe tije kata oweyo timo biashara magi ma ji donjo kong'iyo kuom kima masani, joma ochopo higni 60 gi wiye, iyudo ka sirikal oketo ne gimoro ni cash transfer inua jamii ma jodongo kawo e gweng' chande. Pesa no igolo exchequer ma en osuru mogolo kuomi to ogolo kuomo. Nyiso ni jogi nokoikore chon mar mar dhi thuolo mar retirement. En chik kendo jukumu mar Kenya moro amora mondo ging'e ni chieng' ma poth gitieko tich to ngimagi bed maber. Ok en jukumu mar sirikal. We prepare ourselves ni kwa retire wabiro tira nade kamano. Koro mondo wachor pesa mar NSSF mondo mi obed gimo ma kata kiritaya godo en pesa ma ber nyaka ne gino dhi. To koro penjo biro bedo ni ang'e ni jogo moseritaya kinde mang'eny gisebedo ka giyuak ni yudo NSSF no bende ok yot. Ponono bende ibiro bed kiketo chenro makare ma ng'ato koseritaya to ok ni obandho pesa. Ochalo ng'ama bandho gowi to mano pesa ne. Mano momiyo wacho ni